Riwruok Okinde pachoka bade ma Busia olando ni kwan okinde maromo 30 e kaunti no ok bi bedo kadhi e tijegi e doho ma Busia, ka giwacho ni jang'ad bura mar doho ma Busia ok osemiyo gibedo gi tich mayot. Kane giloso oko mar doho kotelnegi kod jaoda jakomgi Nabulindo Dolan, gilero ni ok gidhi e bura mora mora ma ibiro telie kod jang'ad bura no ma biro juma achiel kende tok jang'ad bura no lande mbui ni ngimane nitiere kamarach kolieko ni moko kuom okindego ne tiyo gi jonjore mar buogo ngimane. Okindego koro chwalo ote nogai mar doho Martha Koome ka gidwaro ni mondo lok jang'ad bura no. Tuweze kumsaidia na kutimiza lengo letu, hatutaenda kwenye hiyo koti, na tungeomba wenzetu ambao wana practice pia nje ya Busia waweze kutoenda kwa hiyo, wasiende kwa hiyo koti, kwa sababu tukienda pale na maisha ya magistrate yako hatarini, tunajaribu kuonyesha kwamba yeye ako salama, ilhali yeye mwenyewe anasema hayuko salama. This matter was taken to Kakamega through a legal process, and the current PJ is the one who referred the matter to Kakamega. The matter was concluded in 2024. I was shocked when I learned that the chief magistrate is complaining there's a matter before her, same matter that was transferred to Kakamega is proceeding before her, and I and my clients, we are frustrating her. All advocates within the jurisdiction of Busia law courts shall withdraw legal services and shall not attend court sessions before Busia law court, number 1, presided over by the Chief Magistrate, Honorable Edna Nyaloti, until she is transferred to another station.